e school manotimo maber kendo itiyo gi wachno. To kwang'iyo unwegi kane untiere chien kucha nowacho ni weche mag ranking gi gik mosemiyo somo bedo ma ok ber ahinya. Nikech koro iyudo ka samoro nyathi chako bedo gi luoro ni skul motera ni to kadhi timo maber nikech ok osebedo samoro osebedo ranked ni ok otim maber ahinya kaka skunde mamoko. Ang'o mowinjo bed ni itimo sani mondo wachak bedo gi nyathi manigi chia gi nyadhi gi chuny mojiwore ni teka ni skul ma japuonj madhi puonje ni japuonj manotiegore kendo puodhi gi duol ma andiko jopuonj ni en japuonj motiegore en kod nyalo mar timo maber e ngima kendo chopo lek mage mag ngima kopogore gi lek mar kalo penj kende. King'iyo sani gik ma koro kel miluongo ni pathways adek pathways adek gi mokwongo en mar STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. E bwo STEM kanyo wan gi gimiluongo ni tracks adek. Achiel en pure sciences ma en maths, en chemistry, en biology, en physics. Track mar ariyo en applied sciences. Kanye miyude agriculture, kanye miyude home science, kanye miyude agriculture. Mane yiengo kanyo. Kate dhie the technical and engineering studies. Kanye miyude aviation, kanye miyude metal work, kanye miyude woodwork, kanye miyude electrical work, kanye miyude building and construction. Daktari ng'ade gi kanyo. Mano STEM kende. Ng'ade gi kanyo. Wabiro. Ayudo ka inspector maduong' mar obila kata ogai mar obila